Ang'e ni Sandra gini biro tiyo kode. E weche mag ODM gi welo mag Kaluo, adwa nyiso jopiny kendo adwa nyiso chama ma chama duto mag siasa ni kik wachun jopiny gi yiero jogo mok gidwar. Katiba kata demokrasi, demokrasi en sirikal jopiny kaka Abraham Lincoln ne wacho, government of the people, for the people and by the people. Ok inyal golo people e iye ka, people ni en constant. To koro ing'e niya, ka wadhi Kasipul, ing'e ni abiro nyisi gi confidence ni Boyd nok oyier Kasipul nikech ne en e ng'ama ne jogo dwaro. Oyiere nikech chama ne kane waiko manosenindo moluor Charles Ong'ondo Were, niwinjo ka chama nosegoyo tung' ni wuod Ong'ondo ema nyaka kaw kare. Wadwaro demokrasia, telo ok bed transferred through tho. Tho nyalo kawo ng'ato lakini telo iyiero gi jopiny. Kik wakaw gini walok monarchy. Donge jopiny ema noluto ombulu kar romre margi 18,000? Nya neno nyaka nyithindo morwako uniform ka go ombulu. Nitie Kasipul nyoro. Nya nene mbui. Ing'e ni wan sani kata Ruto nyocha wachapo gi mbui to nok wadhi e ground mapek. To gigi nye nitiere in the public domain gi dho ngere. Iyudo ka nyithindo morwako uniform nye goyo ombulu. To kwa we mano malich monego bed ni wa criticize Joyce. An ahero geche madongo. Onye en wach malit kaneno ka ng'ato kawo kidi ojala tong'o godo Prado. Itong'o tie Prado. Kwani mtoka bende ne go ombulu. Idhi nyaka e osiptal mithiedhe jo Kasipul ka. Idhi go dirisha mar osiptal gi kidi, uketo ngima mar jotuo manie osiptal Nandaki nikech udwaro kom od bura. To mbunge ma ugorune ni be nyocha ngimane okaw e yo moro mok ber kaluwore gi weche mag tulo. Onego bed ni wa desist from violence. Democracy kosebedo tainted gi chaos, osebedo tainted gi intimidations, voter manipulation, wa undermine basic tenets mag democracy monego bed ni japiny yiero godo jatelo modwaro. Koro ka wadhi mbele, ok onego bed ni wadhi e siasa. Siasa en competition, en piem ochalo 100 meters marathon. Iringo to kuma tekoni ogike emiole. Wawe kawo gini waketo do or die. Sama jo Kasipul ne tong'ore gore ni, ibiro yudo mana ni wuod Kanyachieng' ne goyo wuod Kanyachieng', ne goyo wuod Kanye. Gin mana ja anyuola achiel kendo gin joka ng'ato achiel. Siasa ok onego bed ni achwero ne remb ng'ato kata ng'ato chwero ne remba. Onego bed ni watuge kaka mipira igoyo e pap, to ka bol orumo to jotugo mosore. Next time koro wang'iyo ni to kiringo tiringo kanye. Mano e siasa nikech wan kaka chama, ing'e ni wadhi yombo ODM Ugunja. Nikech wan gi candidate wa ma en Lilian Akinyi. Miyo matin nyako mine nyalo. An an believer mar mine nyalo. Wadhi yombo gi nikech kacha waseneno ka violence ni kad ni nyok otugore maber Kasipul. Ok ang'eyo ni Ugunja kacha ok gidhi time mano. Wadwaro ni demokrasi en niya, onge gimoro ni ma zone mar chama kia ni ma kwani chama nang'o mokelonwa wi mesa kok mana chunowa gi jotelo ma bende ok nyal matelo osebago dhi gi duogo. Wadwaro ni ji piem mana kaka town ka. Mtoka nitie Citiopa, nitiere KBS, nitiere ang'o. Giduto giringo Nairobi ka to gin gi customers gi. Mane kaka wadwaro ni Kaluo bende wabedo gi buses mopogore mondo jotelo ok ni komayi koni to ok iring iduog ni koro anto koro aweyo telo. Iringo kucho to kotami mogik independent. An mbunge na mayulo koro e tich ni Shakil noyier gi independent. Wang'eyo ni kata an anyalo yombo Kisumu East gi chama moro amora. Wadwaro ni siasa obed gir kwe. Ka wase align siasa gi policies gi manifestos manyalo konyo jopiny tanyisi ni kama koro ne adwach dignie gi point na cha mar katiba mar od bura malo biro bedo makare nikech wanyalo Mogik, Sankara. wanyalo hold jogi accountable. Koro an gima lit na ni pod wan e 21st century to wadhi e general elections to ng'ato pod tong'o Prado go jala ok mora. Mogik, wachni Litna. mogik. Koro an wachna mogik en ni vijende yie otiye kodi ka ng'ama wiye tiyo. Sama idhi tuong'o mtok ng'ato, penjre ni be inyalo nyiewo kata taya to ka ang' omaki oteri e iye be ng'ama noori? Nikech josiasa matiyo gi vijende timo violence gi an a jasiasa aseringo e campaign contract gibiro rumo kata simbi ok obi mako to ng'e ni nitie jogi eki ubiro kelo shida wae uru e weche ma kamagi. Sani onego bed ni waluwo jogi wapenje na location ma kama nyochiko miyi itimo nade tich onge. Onego bed ni ok wayuk jamna jamna bende koro waweyo otuo kata winy ocham sani koro walawo jogi. Erokamano ahinya, Kennedy Sankara. Cindy, wachni mogik otudore kod chal mar Kenya. Oh, erokamano. Nadwa wacho niya, jomamoko gi bro